kaka jo opposition ok en ng'anyo kende kaka jatend opposition onego bed chiwo kata rieko iwinja through petitions and motions ne the national government the executive kata mana through counties ma ene gi sirikal ke jakombe ne gi sirikal mag loch gwenge mag jo ODM mokawo governors onego bed ni ging'ado rieko ni to gi revamp economy onego bed ni sani osiepege ma oko kata ne en chairman mar EU ne en mar ginene mar infrastructure mar EU mangima he has a network ere sama ne kich chakore ni bo siluongo kata osiepege moko mane EU kata network mo bilcha mondo wane kata mana ng'iya girls kende ni oket tem hema kacha cha jogo kelonwa kata mana rambi kata grant iwinja mondo mi nyithi joluo mar kata na school fee kende manyalo cushion jonyuol gi joluo nikech kech madhi mbele gi jopiny mondo mi wawachni ero kech to nitie to school fee wachulo ne sikunde abich madongo e Luo Nyanza nyithindo te mantie kanyo somo nono for the next 4 years do mano be jok moko dhi kawe jo akamba man kacha jo Waluya man kacha niro koro ka otero mana ne jogi kende ichako gi odu kata kigwelo sami tedo maminu utokoni itoko to iduoko lweti e agule wegi more pesa ma kata ka nyithi jirano chama to ka gisiwuok tikoni nyakwar ma to bedhe maber kiyudo ka nyathini moro koyien tidog ikoni kaw mai timango ibugo godo space modong to kinyal kaw chiembi te kaka janyuol niketo te ilaro mokiwe moro ma nyathini mo machogo ma iye lach ang' iduoge bugo nego kata ma yetindo chiemo mos kata